timuma. Anua maliti matek mutamu watimu jalibe. Chera Maria mawaduara. Muno Maria mawaduara Yesu. Hera Maria mawaduara. Ogenga mane wapimigo ye. Ine waduari na sache muma yo. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo berna Yesu. Kakaiti mo berna jalibe ya ye. Meda timo. Kakaiti mo longona jalibe. Kakaiti mo berna Yesu. Kakaiti mo berna Baba. Meda timo. Inemi makulueta nyasaye marategoni. Inemi juala nyime kabaso yoba. Kakaiti mo longona Baba. Meda timo. Hirwa kananga kadukoro mayes. Inemi umonaleke mayane nyera rabi. Kakaiti mo longona nyasache mumayo. Meda timo. Inemi duagoge no samageno rumona. Inemi chola jibe sabade kora tego. Kakaiti mo longona Baba. Meda timo. Inemi baro miere mayandoleo. Inemi mokotaya waneno nguono niratego. Kakaiti mo berna nyasacha. Meda timo. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo na. Kakaiti mo berna. Yesu. Kakaiti mo berna. Meda timo. Meda timo. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo lomona. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Meda timo. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo nabi. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo na. Kakaiti mo berna. Meda timo. Meda timo. Nani emoloma. Kakaiti mo berna. Ibeni emadoro yes. Kakaiti mo berna. Timo yo. Kakaiti mo berna. Meda timo. Meda timo. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo nabi. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Meda timo. Meda timo. Jalibe kakaiti mo na. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo na. Kakaiti mo berna. Kakaiti mo yes. Kakaiti mo berna. Yesu. Meda timo. Itimo limbe tikelolo kuru. Kamuano. Itimo limbe tidua kogeno. Nyasaye marategoni. Itimo limbe tikelogeno. Nyasaye jomitiro donge maeka kichalo. Itimo limbe tikelolo kuru. Nyasaye maononi. Itimo limbe tikelogeno. Yesu kitimo limbe towe chalokore. Nyasaye majanguono. Ine mawaduari. Donge maeka kichalo. Limbe mari emomi achalo kama. Nilimo yakana kuwa mo Yesu nichoka eburu. Aga muno yaye. Nyasache mumayo. Maeka kichalo. Maeka kichalo. Jalibe. Maeka kichalo. Yesu. Maeka
kichalo baba donge maeka donge maeka kichalo wabiro wacho ne ji maeka kichalo donge marna maeka kichalo donge maeka kichalo Yesu maeka kichalo maeka kichalo anasema no teko ni ratego maeka kichalo maeka kichalo maeka kichalo mono yaye donge maeka kichalo lime mari chokelo gendo maeka kichalo lime mari loso duogo maeka kichalo Yesu maeka kichalo maeka kichalo Nyasaye maratego ni donge maeka kichalo lime mari moselosa maeka kichalo lime mari moseuma maeka kichalo anawiri na neratego maeka kichalo anangeo ni maeka kichalo donge maeka kichalo lime pukilo koriga maeka kichalo anolokore tu ini siko maeka kichalo Nyasaye maratego maeka kichalo lime donge maeka kichalo mono mari molosowa maeka kichalo mono mari moumawa maeka kichalo pukilo koriga maeka kichalo Nyasaye maratego ni donge maeka kichalo wabiro wacho ni maeka kichalo maeka kichalo Matano kodi onge maeka kichalo Yesu yo maeka kichalo Nyasaye maratego ni maeka kichalo donge maeka Mono kichalo mari Yesu no mutamu dhano pimo Nyasaye Mono ni Nyasaye donge moloso watala kama Dalibe ni bade dhano ni wachalo dhane Yesu Amina ni bade dhano donge ni waseru moya Donge mono ni emosechu wako waya Nyasaye Kama ni walali ya ura kama ni walali ya mundo Yesu ni biro nuwa ni choko ha Wabiru mono wachi ni dhano ni makichala dalibe Mono ni ratego giera mari Emaloso dhano na kama no sejua Nyasaye jo mitiro Nyasaye jo mochado nge mai Nyasaye baratego no giromo Nyasaye mangima Ini kandine biromo Kama chalo kon Yesu onge Donge maeka kichalo Nyasaye baratego Yesu kawane kodi pokwadeko Yesu Yesu yo Kikuwi wawili kikuono ni ratego Yesu maeka Hera kichalo mari mamono chualo wajiba Yesu Yesu kawane kodi engima waduto Kawuono warame chunya wabiro lando weche madongo dongo Musano timo nuwa kapodo Yesu wakima Kawuono warame chunya wabiro lando weche madongo dongo Musano timo nuwa kapodo wayueyo Yesu Yesu Kawuono warame chunya wabiro lando weche madongo dongo Kapodo wangima wayueyo Kawuono warame chunya wabiro lando weche madongo timo Kawane dire joma ngima Jabero golo wa e gongo Kamane chanduru wako makowa Makata geno noru monowa Yesu golo wa e ura Kamane tuwa cheo makowa Makata mor noru monowa Yesu Janguno golo wa e gongo Kamane chanduru wako makowa Makata geno noru monowa Rokamana Yesu Yesu golo wa e ura Kamane tuwa cheo makowa Aja sae barati Amina ninyalo biro nwa Yesu no biro noa Kamane wakuome chuodho Yesu ine mane chokowa Rokamano Yesu Omiyo kikuwi wawi Jowete kikuyi wawili ging'wono Awachonu to kikuwi wawi Jowete kikuyi wawili ging'wono Sama Yesu tumono to kikuwi wawi Jowete kikuyi wawili ging'wono Sama Sama timo noa to kikuwi wawi Jowete kikuyi wawili ging'wono Sama Sama duogo geno to kikuwi wawi Jowete kikuyi wawili ging'wono
timo no wato kikui wawi. Yeah. Jowete kikui wawil gingwono. Sama Yesu dongo geno to kikui wawi. Jowete kikui wawil gingwono. Sama sana timo no wato kikui wawi. Hey. Jowete kikui wawil gingwono. Sama Yesu geno duoko to kikui wawi. Hey. Jowete kikui wawil gingwono. Sama sana timo no to kikui wawi. Hey. Jowete kikui wawil gingwono. Sama Yesu geno to kikui wawi. Yeah. Jowete kikui wawil gingwono. Sama sana timo no wato kikui wawi. Yeah. Jowete kikui wawil gingwono. Sama duko no wato kikui wawi. Yeah. Jowete kikui wawil gingwono. Sama Yesu wako wato kikui wawi. Hey. Jowete kikui wawil gingwono. Sama sana loso wato kikui wawi. Yeah. Jowete kikui wawil gingwono. Sama Yesu duko geno to kikui wawi. Yeah. Jowete kikui wawil gingwono. Sama sana duko la moto kikui wawi. Hey. Jowete kikui wawil gingwono. Sama Yesu timo no wato kikui wawi. Jowete kikui wawil gingwono. Kikui wawili kingwono ni. Kikui wawili kingwono ni. Yesu. Familia mundege tukikui wilga. Jowete kikui wawil gingwono. Sabiwi nyumabe tukikui wilgi kuma Yesu timo. Jowete kikui wawil gingwono. Mio kikui wawil pile pile. Jowete kikui wawil gingwono. Tinga lueti malo nyalo kono nyasaye watu mwami. Yesu. Jehova kata kadima beri kikimbilia wila nyasaye. Mera simu kitimu Yesu. Wachunyo lori chunyo paki Yesu. Kikui wawili kingwono ni. Yesu roho. Kahanigi Yesu. Engimana kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engimana kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engimawa kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Kawuono kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Katuwe kahanigi Yesu. Pokaneko mama. Kahanigi Yesu. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engima mari kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Tutoka mukumi. Anu wetu Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Engima mari kahanigi Yesu. Obiro timo. Kahanigi Yesu. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Ini chunga kahanigi Yesu. Engima ni obiro timo kirito. Kahanigi Yesu. Yesu jaduoka lamo. Engima kahanigi Yesu. Pokaneko. Kahanigi Yesu.
Engima waka wanigi Yesu kawuono pok wadeko Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Kanigi Yesu we monda pimnu e kanigi Yesu angi geno musiko Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Kawanigi Yesu Engima waka wanigi Yesu pok wadeko Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Kainigi Yesu Engima mari kainigi Yesu nwana pok ideko Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Tokata lamo mawalamo Nomoka winjo penjo Kayem nono Nikata lamo mawalamo Nomoka winjo penjo Kayem nono Anigi mangeyo Gimana nudu nyaka Nane Yesu ratego Kanigi Yesu Engimana kanigi Yesu Nyaka notimna Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Atunga kararita Anarite kanigi Yesu Geno ni kuoma Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Togeno ni kuoma Samarita ruodha kanigi Yesu Pokadeko Angi Yesu Engima waka angi Yesu pok adeko Engima mara kanigi Yesu Makato wea kanigi Yesu na Jinyana kanigi Yesu na Via kundaga kanigi Yesu na Okana leunga kanigi Yesu na Makata wenu pila Yesu ratego Ingimana kanigi Yesu na Wache moro gi Nyasaye ratego ni Yesu kawan kodi engima wapok wadeko ratego Irie badi makwa Nyasaye mang'ongo Chunyu oluori, chunyu odhiali nekech iromo a Yesu maduong' In jang'wono Ruoth kawan kodi pok wadeko Chunyo eri, chunyo paki a Nyasaye maratego Imiwa ne lweti Ruoth kawan kodi a Nyasaye maduong' Ikimisetimo dongo miwa goni erokamano wapaki a Nyasaye maduong' Wadhiali chunyo eri ndalo duto a Yesu maratego Iber moshiko a Ruoth ngima Iseme wachopo ka Ruoth ngima Yesu ni miro Erokamano aduoko nigi duono siepna Nyasaye inemitema kamaye Erokamano agoyoni Baba inemitima kamaye Yesu dine okibiro anena rieyo kanye Kamanunge akadhano inemitima kamaye Erokamano agoyoni Baba inemitima kamaye Watego chulogo wi manodonjina gode bau Nyasache dalawa we mona goni erokamano Erokamano agoyoni Baba inemitima kamaye Imiyo kodi lungani dhano a Yesu ratego Nokibiro na
anena niyo kanye. Erokamano agoyoni, Baba, inemitima kama. Yes, ingamanade, nyaka jogo minewo, jogo kulore nyimi, wagoni erokamano. Erokamano agoyoni, Baba, inemitima kama. Yesu dine okibiro, samana kwa meura, natego na leo maran. Yesu dine okichokowa, kumane wakwame, baba de wa leo maran. Yesu dine okibiro na, Yesu di kore chamo kora bolo, natego na leo maran. Erokamano, memona gonia. Erokamano agoyoni, Baba, inemitima kama. Erokamano, chuna gogo biduona, anya soya maduona, inemitima kama. Erokamano agoyoni, Baba, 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 inemitima kama. Wagoni erokamano Nyasaye kuom odiochieng'ni. Wating'o nyingi malo nikech in mimiyo wachalo kama. Wagoni erokamano nikech in mimiyo wachopo e kinde machalo kama. Nyingi mondo iduong' kinde duto te Nyasachwa nikech iber kendo iber manyaka chieng'. Erokamano nikech ng'wono mari Nyasaye misenyisowa kinde ka kinde. Erokamano nikech hera mari mabende isenyisowa kinde ka kinde. Erokamano nikech mago misetimonwa Nyasaye. Erokamano nikech kata mago mimedo timonwa kinde ka kinde. Wagoni erokamano ne weche duto te Nyasaye. In eminyalo timo gik moko duto te. In mimiyo wachalo kaka wachal ni Nyasaye. In mimiyo wachalo kaka wachal ni Nyasaye. Deo kinde koro wan kanye. Deo kinde koro wan kanye Nyasaye.
Nyingi mondo iduong kinde duto te nikech ber. Nyingi mondo iduong kinde duto te nikech ng'uon. Nyingi mondo iduong kinde duto te Nyasachwa. Wapaki, wadendi, wadhiali kendo wating'o nyingi malo. Onge jalno mabende wanyalo pimo kodi Nyasaye. In kende Nyasaye mowinjore mondo paki. In kende Nyasaye mowinjore mondo dend. In kende Nyasaye mowinjore mondo walam. In kende Nyasaye mowinjore mondo wating'e malo. In kende Nyasaye mowinjore mondo wabie nyimi Nyasaye. Wagoni erokamano. Wapako nyingi kendo wadendo nyingi nikech ber. Wagoni erokamano Nyasaye. Ne kame wachope ni wang'eyo ni en mana in. Onge jalno mabende wanyalo wacho no sechopo wa kinde machalo kod ma. To kata ne mago ma samoro wakale mapod pek e chunywa Nyasaye. Wagoni erokamano nikech wang'eyo ni iseloyonwa. Wagoni erokamano nikech wang'eyo ni iseyawo yore. Wagoni erokamano nikech wang'eyo ni isekelo kwe. Wagoni erokamano nikech wang'eyo ni in e wuon loch. In e wuon ngima makare. In e wuon gik moko duto te. Waluongo nyingi man kod teko machango mondo mi change jogi okinyi ni Nyasaye. Waluongo nyingi maber man kod teko mar duoko geno kendo mar kelo kwe. Nyasaye time maber ne jogi odiochiengni kata ne pinywa mar Kenya. Wagoni erokamano ne jotendwa. Nyasaye med loso kodgi kinde ka kinde kendo mondo kwe mondo bede pinywa ni. Nyingi mondo iduong kinde duto te. Walamo magi duto te nyingi Yesu Kristo majawar. Amen. Amen. Wagone Nyasaye erokamano kuom kinde maber mabende omiyowa kod okinyi maber mabende omiyowa mondo wabed kod chenro maber mar injili kalo. Nyinge mondo iduong kinde duto te. Aneno ka ji mang'eny orote machuoka to ang' ne wena weya kawuono kende sani. Wabro kaduogo abro temo mondo mi asome moko. Ka kamano adwani mondo mi wafulre mana matin donge kaito wayong. Dong wan ne wasebiro. Koro mbaka mang'eny akuna. Kosudwa mbaka. Okudwa do. Wadwa ni wayong donge. Amen. Koro warwako ni machiegni kende kinde mabende usemiyowa wende mamit mabende okelowa machiegni kod Nyasaye. Wagonu erokamano mathoth ahinya. Wadwa ni mondo mikoro wafulre kaito wadonja e yongo direct. Donge. Aya wachagi ya keyboard ka donge. Aya king'iyo kamera ni mang'iyo ni. Okay. Yeah. Amoso uni Yesu paki. Amen. Ani luonga ni Felix Ochieng. Owara hero Ruoth Yesu kendo amor katiyo ne Nyasaye. Erokamano. Onyiswa kata ni wuok kanye kanisa mileme. Okay. Alemo Oruba Mennonite. Koro nitie Migori kaja kichopo Migori kanyo bath Oruba Police Station. Iridori gi piny kanyo matin. Amen. Erokamano. Amen. Yesu paki. Amen. Yesu paki kendo. Amen. Nga Efia Chieng. I am Migori. Alemo Oruba Mennonite Church. Nyasaye ogwedho. Amen. Ruoth paki. Amen. Paki kendo. Amen. Nyinga Gwen Akoth Odero. Alemo Oruba Mennonite Church. I am Migori. Amen. Opak Ruoth. Amen. Opak Ruoth kendo. Amen. Iluonga ni Otieno Felix Mbogo. I am Migori. Alemo Oruba Mennonite Church. Amen. Erokamano. Yesu paki. Amen. Opaki Yesu kendo. Amen. Iluonga ni Bevin Beryl. Alemo Oruba Mennonite Church. Migori, karibu. Amen. Opaki Yesu. Amen. Iluonga ni Beldina Odhiambo. Alemo Oruba Mennonite Church Migori, warwako ute. Amen. Okay, Bwana sifiwe. Amen. Yesu paki kendo. Amen. Stanley Nyaura, Alemo Oruba Mennonite, aya Migori. Amen. Nyasaye ogwedhi. Amen. Machiegni uru mana kaka wasewacho. Koro wadwa yango yonge wi wadgi maber donge. Yang waduogi mondo wago mbaka matin donge kapok watieko donge. Aya one ready. One ready. Amen. Sibuoru mawoniro me Yali obiero gana mang'eny ng'eyo
Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana mangengeyo Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sibuoru makayuda mawoni rombe Wea pake nyinge yetu taya Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana mangengeyo Yesu na Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana mangengeyo Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño A Yesu jatelo Miela miela mos de Yesu Yonga yonga mati Salama ucherore mama kwar malogori choke choma charga bamba Sekonelo kopi bedone jidivai makokale bicho Ajamuno wote wipi maukoni mota mori koducho Wea peko nyingi Yesu taya Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana mangengeyo Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana mangengeyo Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana mangengeyo Sibuoru mawoni rombe Jali odiero gana marie fueño Sikia A Yesu A Yesu Yes Komono misetimona Odiero ngeyo na miyangoa Komera misenyiso ya Igalagala na miyango Komera misenyiso ya Igalagala na miyango Esi galagala na timyangoa Igalagala na miyango Komono misetiso na Igalagala na miyango Komera misekono ya pile Igalagala na miyango Kumwenje misekedo na Yesu Igalagala na miyango Kumnyera mise umona leke Igalagala na miyango Kumwode mise mwoto kona pile Igalagala na miyango Wasigu penyo na kalonade Igalagala na miyango Yesi galagala na miyango kawono Igalagala na miyango
gala na miyango. Miela miela ne Yesu matini kidogo. Yesu galagalo tamo wachulo. Gala gala na miyango. Gala gala na miyango. Yesu gala gala na miyango baba. Gala gala na miyango. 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 Pokaneno,
Anatibu nengi Yesu. Ananyisi jowe tena. One mitima biro lando duto. Abiro lando duto. Yesu na tengo yaye. Abiro timo nengi kapoda ngima. Kapoda ngima na timo nengi Yesu mosep nane. Kapoda yuyo abiro pimo nengi ngabai. Kapoda ngima na lando ganoni nga. Ona mitemo na abiro pimo nengi aye. Kapoda ngima na timo nengi tegoyo. Kapoda ngima na timo nengi asosiapana. Kapoda yuyo abiro pimo nengi ngamai ratego. Kapoda ngima yuyo abiro pimo nengi ngamai. Ona mari Yesu we musemio ngachalo kama. Hera mari Yesu we musechona kameso yoma. Hera mari Yesu emurwa kama chalo kama. Kapoda ngima yaye hana tim nendi nedano. Hey, ebo wang chenka hana pakira tego yo Yesu na. Ane kapoda ngima. Hana tim nendi Yesu. Ay. Ananyisi jowe tena. One mitima biro lando duto. Abiro lando duto. Ane kapoda ngima yaye. Anatim nendi Yesu. Jawono kapoda ngima. Ananyisi jowe tena. Yesu kapoda ngima. One mitima biro lando duto. Johanne kapodangi maye. Anatim nendi Yesu. Kaimbe kapodangi maye. Ananyisi jowe tena. Johanne kapodangi ma. One mitima biro lando duto. Abiro lando duto. Awije sigala do Yesu rate. Miela ne Yesu. Tingnueti malo kamane Yesu. Ay. Awije sigala mari Yesu. Tumimiti na manade Yesu. Ay. Miela. Kudi kama. Ati rogo bendo no akaka mero madungo mamenyo no. Ingi so chelo akako inga wa mo. Anange adiera. Sigala. Ay. Miela. Inyalo tengo tiendi kamane Yesu. Ah Yesu ratego. Amina. Wololo. Yongayo. Come on. Wololo.
Rabi mi kuongo luongo. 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 Yesu kende mi kuongo luongo. Siburu makayuna baba wa mi kuongo luongo. Siburu makayuna kawununi mi kuongo luongo. Yesu kende mi kuongo luongo. Yesu kende kawununi mi kuongo luongo. Yesu kende kawununi mi kuongo luongo. Singa na luende ki balu kama ay ay pama come on. Kamalo yonge wila yoru ngima. Kamalo yonge mama wa pokoyuni. Kamalo yonge Yesu yoru ngima. Kamalo yonge baba pokoyuni. Tanganyika mwalo Yesu wane pokoyuni. Uganda mwalo pokoyuni. Kativina Nairobi kae mama wa pokoyuni. Yes, alongo ira tego kausifate. Yes, alongo ira tego kausifate. Yes, alongo ira tego kausifate. Malungi kausifate. Yes, alongo ira tego kausifate. Yes, alongo ira tego kausifate. So ina mapake tego kausifate. Tego kausifate. Yes, alongo ira tego kausifate. Yes, alongo Emmanuel tego kausifate. Yes, alongo ira tego kausifate. Yes, alongo Joseph Junior kausifate.
Erokamano Nyasaye ber. Erokamano Nyasaye ber. Erokamano Nyasaye ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. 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 Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. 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 Kara Yesu ber. Ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Oloko nyinga mi akalolo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi ayudo mormali. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi akalolo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aneno mormaduo. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aloyo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aloyo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aneno mormaduo. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aloyo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aneno mormaduo. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Oloko nyinga mi akedolo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi aloyo nyigikwe. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Domono makolweta Yesu ratego. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Kara Yesu ber. Mi ayudo nying manie. Kara Yesu ber. Waluonge ni ono. Haleluya. Waluonge ni ono. Haleluya. Waluonge ni ono. Haleluya. Waluonge ni ono. Haleluya. Sibur koro kalo. Haleluya. Kale tuoche maringo. Haleluya. Sibur koro kalo. Haleluya. Kale tuoche maringo.
Waluongi ni Ono, waluongi Jachangwa, waluongi ni Jachangwa, waluongi ni Wuon Ngima, waluongi ni Ono, waluongi ni Jachangwa. Erokamano. Amen. Erokamano. Waluonge ni Ono. Nyasaye maber. Nyasaye maber. Nyasachwa ni ber. Nyasachwa ni long'o. Nyasachwa ni ngima. Kendo tiyo. Muma mabende nwasomo gokinyi. Muma mabende nwasomo gokinyi ang'eyo ni nyalo ketnwa go kanyo. Mondo mi wajiure nikech aparo ni ei pak mabende wapako ka. En muma bende nwasomo gokinyi. Tich joote madongo 16. Matindo 25 nyaka 26. Karo diwuor tir Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye. Ka joma otwe mamoko to chiko itgi winjoge. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek, mimise mar jela ondekni, gi kanyo no dhoudi duto noyawre, kendo nyororo mag joma notwe nogonyore. Ne gipako Nyasaye, ne gilamo Nyasaye, ne wajiwore okinyi kwa chako chenro. Ni ei pak nitiere gony, ei pak nitiere kwe, ei pak nitiere geno, ei pak nitiere chang, ei pak mabende wapako godo Nyasaye kai. Okinyi ne wang'eyo ni nitie ng'ano mabende ochango. Nikech Nyasachwa mor kod pak. Nitie wer ma Jatich Nyasaye John Okidi weroga. Ang'eyo ni hero pak. Ang'eyo ni hero pak. Nyasachwa hero pak. Te pak kanyo bende molore kod gige mabeyo. Kod gwethne. Dong ung'e ni samoro unyalo ga pako Nyasaye kama e kanisa. Makara jadolo kobiro to koro eno lama. Koro koyal kata. Nikech wer mosewer osekelo changa ne ji. Oseduoko geno. Osekelo kwe. Osetimo gik mabeyo. Producer na wacho ni ei wer kanyo en lamo diriyo. Donki. Aber. Nyingi Nyasaye mondo iduong kinde duto te. Kendo Nyasachwa ni kuom mano mosetimo gokinyi ni. Yien aura kawo mana dakika achiel maru kende. Kaeto koro wago mbaka mana machuok to wamos ji to watieko donge wamor. Wantiere live e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Ogola Oluoch wacho ni ogwedhore mathoth ka entiere Narok. Omosh Junior wacho ni en kodwa kai kendo mor mathoth ahinya. Wacho ni gini ber wadonje uru. Brayo from Nairobi Kangemi. Wuod Makindu Clem Church. Keki Ram wacho ni my church erokamano Nyasaye. George Dani wacho ni the flow of music berne kabisa kendo mor kod Oruba Mennonite. Okombo Arwaro bende wacho ni so good ben. Ustino yu wacho ni kodwa. Vivian Anyango wacho ni kai aneno ka nitiere ji mathoth ahinya mabende neno chenro. Wuod Sungu Boaz Makamarianga Martinez Nyakwaroro Obonyo Nyawade bende wacho ni kai yena mondo mi ang'ie YouTube kacha. Ne jogo mabende wacho ni gin kodwa YouTube. Wan kod Aisa Omolo wacho ni apako Yesu tober Mennonite ogwedha kabisa. Ishmael Nyahaya wacho ni kodwa. Aneno ote kacha mar Seth Okelo wacho ni tuned in from globally from Mfangano Jakibed ber awinje. Gordon Agembo wacho ni kodwa ogwedhore mang'eny. Chadwick bende wacho ni kai. Ruth Olo bende wacho ni kai. Avila Okay, lungre na Villa Solutions wacho ja keyboard Nyasaye mondo gwedhi. Amen. Backup ber moral. Aneno kacha Joyce Talia wacho ni kodwa omor mathoth ahinya. Ostino yu bende wacho no gwedhore ka entiere boma Nairobi. Immaculate Sharon bende wacho ni omor kod chenro. Steven Odhiambo wacho no omor. Irene Mamra bende wacho no omor. Christine Odongo bende wacho ni omor kod chenro. Kod ji duto te bende mamedo neno chenro. Aneno kacha Wilkista Joseph bende wacho ni bando more mathoth ahinya kendo gwedhore mathoth ahinya. Aneno kacha ote mar okay.
makora somo mogik kai kende. Nitie ng'ama wacho ni nimebarikiwa sana, okondiko nyinge erokamano. Martin Ochieng kanitiere Rweya wacho no mor kod banda. Samuel Ogola Odeyo from Uyoma Manywanda wacho no mor kod banda. Tony Koliko wacho ni omor kod banda. Brother Edward Omondi from Gemakala wacho ni omor kod band. Donge Moses Osaso kawuok Bware Uriri wacho no mor mathoth. Gloria wacho ni agwedhora mathoth kenda kwayo ni ulamna kumoro achiel gi anyuola na ei pak mabende wapako ni Nyasaye mondo med timonu maber. Otimni maber mathoth ahinya. Mago ote mabende nitiere nambwa mar 23600 kanyakla kod Facebook page marwa kod YouTube channel marwa kacha. To nikech okanyal somo giduto te akwanyo mana matin kao kamano to wewa kete gi kanyo donge wachunge gi kanyo donge mondo koro wawinje duol ng'ato ka ng'ato mana machuok wajiwe joma neno chenro waseyongo wasepako. Koro jogo maneno chenro nitie jogo mabende dwaro mondo wajiwgi kokalo kuom weche donge mana machuok paro ni wabro chako gi tum kanyo. Kisejiwo timoso ji adek donge mondo watie kwa yud kendo thuolo mar yongo ne wer moro achiel kendo donge aya okay, wachako kodi kanyo. Nyasaye dhi agwero kamano maduong'. Amen. Odiochieng' ma kawuono gima daher wacho kata madaher jiwo joko mawinjowa kuma gintie kumoro amora mantie en ni wach ruoth obedonwa kaka ler maduong' mamenyonwa kendo nying Yesu emochielowa. Koro gimoro amora mikale, gimoro amora mineno, ng'e ni wach ruoth obedonwa kaka ler. Kik ipar ni gimikale no ok birumo. Nyasaye nitie kendo biro menyoni ler. Mana kaka nasewacho ni nyinga Sterling Nyaura awuok dala mar Migori. Kachiwo mos wiya dak wil gi mamwa ka nitie dala mar Rapogi ako ne mos. Wiya kendo ok nyal wil gi our patron maduong' kabisa kendo iluongo ni Engineer Lawrence Owiro kama nitie ang'eno winjowa. Nyasaye med gwedhe maduong' kabisa. Nyasaye med yawne yo kumoro amora modhiye. Gik motimo dongo ang'eni chieng' moro biro nene. Achaka moso kendo Pastor Sharuni, Deacon Linus, kachiel gi Oruba Mennonite te, gi wedena kod owetena duto, gi family na bende nitiere ot na wegi. Nyasaye ang'eno rito gi kuma gintiere. Nyaka joka jodonga te Nyasaye ogwedhgi. Amen. Kamano. Karmos kanyo wabro kunjo matin donge. Koro ka wajiwe jonyuol kod nyithindo. Inyalo wacho ni jiwo janyuol, ng'ato nyalo wacho no jiwo nyithindo, jopuonj e kinde ni makoro gidok skul donge. Mana machuok ka wasudo. Ijiwo timoso ji adek do. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Opak ruoth. Amen. An odiochieng' ma kawuono ni agone Nyasaye erokamano nikech gima osatimonwa kae. Akawo mana thuolo ni ne jiwo nyithi skul madok e skul. Ne gikawo wach mar Nyasaye kaka gima ber e ngimagi kendo ema nyalo konyogi ka gin e skunde kuondego nikech skul oting'o weche modhuro. But ka in gi wach mar Nyasaye matayi, ting'eyo gima oteri e skul kendo ibedo gi mijing'o king'e ni Nyasaye biro teloni e weche duto te. Ago erokamano ne babwa gi mamwa. Babwa iluongo ni Eric Miluo, mamwa Lois Okelo mani Migori. Ago ni erokamano kabisa. Ang'e ni gin e live gineno gi jo Mennonite duto te gi jo Ramogi duto te manie live. Ago ni erokamano ka wamedo jiwo unu medu tiuni ne Ramogi injili kalo. Amen. Erokamano. Ne. Amen. Amen. Daher jiwo jonyuol kachiel gi nyithi skul ma sani koro gikore mar dok e skul. Ka gidhi skul gibed motang' ahinya to giket pachgi moloyo duto e gigo ma gipuonjore e skul kono. To giket Nyasaye be mokwongo. Ka ok Nyasaye to ginyalo dhi e skul ma be giano e skul kono. Jonyuol ajiwo ni mondo mi gitel ne nyithindo kendo gimigi support kuom gigo duto ma gidwaro. Wan bende wago erokamano kuom ng'wonone motelonwa mwachopo ka. Daher mar moso mamwa Dikones mar Enogwari kanie dala mar Kadem Meuru. Amoso Pastor Saruni kaya Oruba Mennonite Church. Amoso Bishop Elon Ogwada. Erokamano. Amen. Erokamano. Next. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Kaka nasewacho an Otieno Felix, okada wacho mang'eny gima nyalo jiwo nyithi skul
madok e skul gi sani en ni ondike muma ni chakruok mar rieko en luoro Nyasaye. Koro kuom mano ka pok gitimo gimoro amora to giket Nyasaye mbele. Sani be wang'e ni uchumi tek, jonyuol thagore, to gimoro achiel mamora mondiki e muma en ni kik waparre kuom weche mang'eny, to kuom gik moko duto kokalo kuom yie wakwa Nyasaye to en omiwa mang'eny moloyo ma wakwayo. Koro ne janyuol man kanyo, ang'e ni sani jonyuol ikore ne weche skul, weche ng'eny, Nyasaye biro timo kaka ondike Luka 1 matindo 37 ni nikech onge gima tek matamo Nyasaye, kita ne Nyasaye to biro timo. Adwa oro mos ne mama na Nyaringa ka en Migori, iluonge ni Alisa Uma. Achaka or mos ne jaoda Nyar Kolando kaachiel gi nyithindo 2, Vanessa and Sanora. Ang'eni ka ng'adok dalang' na igona nduru dadi auku tusalimia. Achaka or mos ne kwarwa Bishop Samuel Otieno kaachiel kod ka en dala mar Rongo. To mogik aoro mos ne fundi mosiepa ahinya, fundi momi ang'ith kama, fundi ni mmoja Migori, iluonge ni Prince, kaachiel kod kanisa mar Mennonite duto te. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Amen. Nyadichiel kendo iluonga ni Gwen Akoth Odero. To thuolo ni daka mondo jiw jogo ma chunygi dhi kaol, parents ma samoro nyithindo dhi school, ji join campus, sani fee mar campus ng'eny, ikia ni pesa dhi akanye. Janyuol ma ja high school ikia kumidwa gole fee, nyathi tidwa no clear fee 3rd term. There is prophecy in Thanksgiving. Akia wacho prophecy gi dholuo, but there is prophecy in Thanksgiving. Koro kiki ket chunyi sakate kiyuak, but gone Nyasaye erokamano ne gigo migeno gi midwaro. Gone ago erokamano kiketo yie ni iseyudo. Ka tichaki paro kendo mabeyo ma Nyasaye osetimoni, kiwe mapok otimo, iparo mabeyo mosetimoni, tichaki duogi gonego erokamano, ok obi weyo moko timoni. Mosna adwa chako gi Migori County Public Service Board kotelne gi Engineer David Ochola, gi CPA Andrew Ochola, gi Secretariat kotelne gi Dorcas Kauru Mos. Adwa chaka ka thuolo ni ka moso jonyuolna Eric Miluo gi Lois Okelo gi nyathina Jaden Mark gi jo Kenya Mennonite Church duto te gi The Ongeris family. Kauru mos mang'eny. Aero uto ruotho ero umoloyo ya. Amen. Erokamano. Amen. Nasewacho nila Efi. Anadwaro mana jiwo nyithindo madok skul. Mana kaka achiel kuom nosewacho ni luoro Ruoth Nyasaye chakruok mar rieko. Nyalo kawo wang'iane ma ilore koso chalni. Okay. Mana kaka nyawadwa nosewacho ni luoro Ruoth Nyasaye chakruok mar rieko. Wa abide by that, to gimoro amora mwakwayo nyithindo madok skul ibro miwa kokalo kuom lamo. Amen. Amoso ji matin dawa Sofia Jude Ndala Migori. Amoso wuone na te. Amosoosiepena duto te. Aonge mang'eny. Nyasaye ogwedhu. Achaka moso kendo ni Yeso pake. Ambe kadwa jiwo ji ondik wach moro e buk mar Isaya 55 matindo 8 nyaka 9. Nyasaye ne wuoyo gi jo Israel. Insawa ngiya kamera. Ngi kamera. Okay. Awacho ne nitie wach moro mondiki e buk mar Isaya 55 matindo 8 nyaka 9. Ruoth Nyasaye wuoyo gi jo Israel konyisogi ni yore ne ok yorewa kendo paro ne be ok parowa. Koro daher mar jowa ne kata bedo ni wakale matek, Nyasaye to pangonwa maber. Watik mana kwa lamo Nyasaye to Nyasaye biro timonwa maber. Ka oro mos achako gi wuonwa makero iluongo ni Bishop Austin Mideda. Nyasaye mondo gwedhe kamoro amora ma entie. Achaka moso minwa Susan Adera. Nyasaye mondo gwedhe. To kod owadwa iluongo ni Pastor David Adera. Nyasaye mondo gwedhe. Amen. Kaka inyalo yudo band? Amen. Band. Ma band man Oruba Mennonite Church. Oruba Mennonite Church yudore Georgian, Migori County. Achakendo. Amen. Band wani iluongo ni Oruba Mennonite Church band. Wayudore Migori kata chande kamoro ni Georgian. Ichopo Georgian inyalo dhi Oruba Police Station, then ibiyudo Oruba Mennonite Church. Amen. Nyadichiel kendo band wani en Oruba Mennonite band. Oyudore Migori County, Migori Town, Oruba Estate miluongo ni Georgian. Kichopo Oruba Police Station,
and like 50 meters then ichopo Oruba Mennonite Church. Kao kamano podi nyalo yudowa e TikTok wan Oruba Mennonite Church Band, e YouTube wan e bwo Oruba Mennonite Youth Choir. Then kinyalo dwaro simu inyalo goyo 0707 732 946 anuoyo. Kinyalo dwaro gochonwa en 0707 732 946. Facebook kacha bende wantiere gi page en Oruba Mennonite Church. You can follow, like, subscribe and share. To wagwedhre waduto. Biane wil gi ng'ata chiel. Ang nolawa ilonge ni Zadok Kaura ka intiere kamora mora ka umosi. Amen. Eruru kamano mathoth ahinya kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo mi ogwedhu ka udok to uchop maber, kendo Nyasaye mondo mi ogwedhu. Kanye mabende okelowa giko mar kidieny mabende ne wan godo mar banda. Ka waduogo e second service wadhi bedo kanyo kod weche mabeyo, gik mabeyo mabende pod waikoni e chenro mar Injili Kalo. Koro kik isud mabor, bang' dakika matin Jech Nyasaye biro miyowa chiemb chuny, kaeto bang'e wabiro duogo e second service kod Ken da DJ. Chenro en Injili Kalo, kik item ni sudo mabor. Weche mabeyo pod nitiere kae e chenro ni. Wadwa ni wayong achiel moro donge, kaeto wawuogi donge. Amen. Wantiere. Amen. Hallelujah. Miela maxin kaba. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi amina, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Manya kapuka yudo, manala pipi kono Yesu yo, mi warongi mana baba. Ase manya kapuka yudo, maromo kodi, onge machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi, Yesu yo, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. ere machalo kodi amina, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. Ere machalo kodi, Yesu, Jehova ere machalo kodi, wakuita loduto. onge Nyasaye mangima machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye mangima machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye mangima mapimi godo. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro mapimi godo. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge machalo moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Kiparo ni onge moro machielo. Wachane ni onge moro machielo. Onge Nyasaye moro machalo kodi. Osetimona, Nyasaye mano malo. Osetimona, Nyasaye manu malo. Osetimona. Osetimona,
osetimona, Nyasaye man malo osetimona. Osechangoya, osechangoya, Nyasaye man malo osechangoya. Osechangoya, osechangoya, Nyasaye man malo osechangoya. Osegwedo, osegwedo, Nyasaye man malo osegwedo. Osegwedoa, osegwedoa, Nyasaye man malo osegwedoa. Osewiro, osewiro, Nyasaye man malo osewirowa. Osewiroa, osewiroa, Nyasaye man malo osewiroa. Osetingoya, osetingoya, Nyasaye man malo osetingoya. Osetimona, osetimona, Nyasaye man malo osetimona. Matin monge haraka, mana matin. Yesu ni tober. Mana makidogo, makidogo. Yesu malo watinge. Ay, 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 ay. Watinge. Hawacho wana watingo Yesu malo. Watinge, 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 Watingo sana malo. watinge, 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 Watingo sana malo. watinge, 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 Watingo meja malo. watinge, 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 Wano wapako Yesu rategono. watinge, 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 Wano watingo sana malo. watinge, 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 Wano wapako sana kayudal wano. watinge, watinge.